Kaunti ma Siaya manyolal oyud ojwang gi apaya ma Kisumu-Kakamega kaluwore kod obila jalno mayud kar sa 12 mar okinyi ma kawuono kotwe gunia kendo ring kode e od thieth ma Mbale kapok ibidadhoge. Motelo ne mano familia mare nyogo report ni obila mondo mi onon lal mare manoweyogi kod buok. Nicolas Oro ma Pino godo nyoro kaka no Ramogi e pod ndate okinyi ma Kaunti to kajo chat ngamano de no kongi ni fo kanyo to kanitimo nono to yudni no onge kanyo to ng'amane odonjo godhiambo to nodonjo sa 2:45 godhiambo mar Mande. Koro en wach mobuogowa kaka kaunti, kata kamano ne wasetimo kuom polis kendo polis osechako timo nonro e wach mar Mr. Nicolas Oro. Ngata okonya kwayo sirikal gi ji duto okonya